Erokamano nya jojo ko wadhi nyime kama moko kuom jotuo mag nyarogno koro dwaro mondo miyo kuma mar thieth ma pacho ka Sham otimne lokruok kendo ti machiegni kod ute thieth ahinya to mag piny owacho e dwoko piny nengo mar bero mar loko nyarogno magikoni koro nengone sani oidho ahinya. Ma biro e kinde ma jatend piny William Ruto nyocha timo lokruok kendo medo omenda mar thieth mar kansa kowuok e Sh550 nyaka Sh800. Judith Omodi kelonwa lipot mar Immaculate, nyako ma pod oleo kendo manyo yo mar loko nyarogno kaka yo mar kende ma odongo mar reso ngimane. Asetik pesa mang'eny, aseholo pesa kuom ji. Aseholo pesa kuom ji makata ka ng'ato winjo kata ka go simbe ama. To nena no majakwacho. Asetiyo gi pesa. To mama moro ni chemist kae iluonge ni Beatrice 42 ka. Mama ne mose konya adier. Kadire nadwaro yath. Mama no miya bila kupinga. Nyathi ne konyaga katiyo. Kora sebedo gi sida tabaongo go. Min Immaculate, nyako ma kuom higni 3 koro osebedo ka odak gi luoruok e kar thieth mar manyo duoko mar thieth ne tuo mar nyarogno ma okoni oseduoke chien kendo chungo ngimane chuth. Immaculate go picha chien kendo lero kaka wito nyathine mar 3 ne omiyo fwenyo adhola maduong' ma koro loko ngima mare yare higa mar 2022 tuo mar nyarogno. Kaka namako ich to pressure na nen malo kabisa. Koro donga dhi hospital to chieng'no nyisa, chieng'no nen chieng'na mar klinik. Koro adhi nen Bangati ok kata Kenyatta. Adhi Bangati gipima ginyisa na dhi emergency. Adhi alafu ginyisa ni mondo adhi scanning. Kadhi kosetim na scanning to daktari onyisa ni nyathi otho iya. Koro after kosetho iya to gotieno gigolo na nyathino. Ema koro kanye ma pressure no shoot kabisa. Emungono nego nyathino. So after that abet karibu 3 months. Madhi matiyo nyaka e hotel. Koro kaduogo tawinjo ka yani okan sawa. Olo, ng'ok, ich kach kod mamoko ne gin mana moko kuom tuoche matindo tindo mane oneno kapok ofwenyo gino mane chande. Symptom na yudo before dhi Kenyatta nen angogra, awinjo ka ol kata yani ka idh got daka idh. Kora shanga nen ang'o. Winsa na mama iya kaya tang'ok. Tapena ng'o motimi. Biro chieng'no ong'ogore airango ni nyaka yiend kienyeji mege nyaluogi. Aodo ni madho to ng'oko. Ai aneno ka gini ozidio tieno ne konindo. Limbe ma okwongo mane gitimo e kar thieth maduong' ma Kenyatta ne oloko ngimagi okieyo ma ipuoyo to e yo mar buok. To ng'ama waidi reception nonyisa wan unajua nini nimeleta msichana wako hapa? Taisi sijui akuna ugonjwa wa kidney. Kudingen ane kanga kidney ni ugonjwa en gang'o. Na kaka tua yoyote. Koro wadwa mondo waluoka mondo bed maler. Koro anang'eni luoka to bet maler. Ok nang'eni en luoko manyaka chieng'. Ka koro kuom higni 3 gisebedo ka gitemo manyo yo ma osiko bero mar loko nyarogno mar Immaculate. Nonyisa ni gima nyalo bet maber, gima na kanyalo duogo sawa, nyaka timna kidney transplant. Mano ema nonyisa. Koro an nyaka kod dona. Lakini pesa ema otamre mar transplant. Pesa dhi nikech Sha nonyisa ni ok ginyal tiyo gi nini. Ok giti gi Sha. Cash, transplant idwaro cash. Moko ng'an gi pressure. Pressure ema nokelo na tuoni. Yeah, the pressure expensive. Yani anyalo tiyo gi 10,000 per month. E report mar thieth ma Immaculate tang'o mane omigi e kar thieth nengo en $1.3 madwarore. Kata kamano giwuon gikoni mane okonigi ni nyaka bedo omenda ma igolo aching' kata bed ni e lai mar thieth mar Sha to yangore ni owinjo Sha ochul ne bero mar thieth mar nyarogno. Kaluwore kod Sha e thieth mar nyarogno limbe achiel mar luoko remo gichulo Sh10,650 e limbe ka limbe
Kaluwo kuom achielo magiyango kaka peritoneal dialysis, malony mare ni malo ichulo Sh85,200 e dwe ka dwe. Rango jatuo ma owinjo timne bero mar loko nyarogno, gichulo Sh150,000 higa ka higa, ka bero to gichulo Sh700,000 higa ka higa. Nengo mar golo nyarogno kowuok kuom ng'ama chiwo, gichulo Sh168,000 ka thieth bang' bero mar loko nyarogno, SHA chulo Sh200,000 higa ka higa. Ka koro penjo mar jotuo to en ni kare ute thieth ok tim bero nang'o kitiyo kod okumba e kinde ma okumba to chike ne yango nigi chudo. Dweche matin ma okalo, jotuo mag kansa bende ne obago ng'anyo mar sundo sirikal mondo mi omed omenda mar thieth mar kansa, ywak mane ochop kare kod jatend piny William Ruto e kinde twak mare kod jopiny dwe achiel ma okalo. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000, effective December 1. Chike mag SHA owinjo loki kaluwore kod paro kod ywak mag jopiny bang' higni 2 ka higni 2, ka koro odong' mana higa achiel, to jopiny oneni bende moko kuom ywak mag gi oketie tim. Judith Omondi, Ramogi TV.